opogore mantiere e piny Kenya. Koro moge jwa ginyalo neno gi ka magi pamba no kata pith mar pamba ni ento koro chalo nade kendo ka entiere mabei ywak e wi kodhi marach ne en kodhi mar pamba mane okelnegi. Jafwambo marwa Alia Beach kantiere Migori oluwo kawuono ka jopur mag pamba e kaunti wacho ni keyo margi ma higani dhi bedo matin ahinya nikech ne omigi kodhi maricho kendo koro dhi limo moko kuomgi e puothegi kendo kolnwa ni gin paro mage, chenro mage magin go, to ywak margi en mane. Mano bende kotenore gi mano mar BT Cotton, mano kodhino mar pamba ma bende nokum mane piny Kenya ka higa mar 2019 mane okum e piny Kenya, ma bende nyoro achiel kuom gigo mane gichope kata winjruok mane jotend migepe ochopo e romo mane gintiere go kod jatend piny Kenya William Ruto en ni koro kodhi makama odhi bedo kata oduogo nang'o, yuto onego bed ni dhi nyime. To kodhi makama mano mar BT Cotton, gima nyaka wang'e en kodhi manyalo bedo